bas makoro ler. Adwa na wuo matin gi joma chuo. Nyako kiseyudo maber kabisa, kata en gi nyithindo 6 kaka Fredi wacho kawego. But sami kawe nyaka iluw steps. Kisesere muyieni tidhi ir nyithinde. Bicha kisero. Min gi koseyieni nyathi ok nyal tami sero. Koro kata wuode duong' manade, kata wuode duong' ja klas 8, imake makado mana nang'o, iluonge ni ng'a. Adwa na bed babu. Man nyathini tami to imbe kase ni adwa ni bed babu. To kik ikel nyako to nyako biro ni gi nyithindogo kapok iwuoyo gi nyithindogo. Kwani nyithindogo be ni sero. Kisesero min gi, chak sero nyithindogo kachiel mayie. Koro kibet babagi. To bira ni ati ni asewuoyo kodi kasebiro gi nyathi. To nyathino be ne pok awuoyogo. Chieth guok.